paro ni thuolo mar ndalo adek kochakore odiechieng' kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro hingo higa achiel e apisi mare. Iparo malong'o ni tarik 13 dwe mar 9 2022 Ruto nochamo muma kaka jatend piny e nyasi manobagi e alap mar tuke makasarani. Kakoro higa achiel rumo nyakoro mgajwang' jo Kenya koro keto sirikand Kenya Kwanza iratil kabende gisechopo kare singo manegichiwo na jo piny kinde ma campaigns. Odhiambo makawuono RAMOGI TV kaachiel kod tesende magwa mamoko mag Royal Media Services kelo ni nonro mar tend William Ruto e higa achiel. Osebedo nade sekta mar pur nyakoro mgajwang' pek mar ngima gope kod hola udi manengo gi yot e kin mamoko duto mane chenro makawuono mar OIMORE. Nyakoro RAMOGI koro chak chwalo ote mari e mbui magwa Facebook achiel kod Twitter to bende inyalo tudri kodwa kokalo namba 360 ma en namba marwa mar ote machuok. Mokwongo wayudo ne weche manyien ma wamiyo pek. Bwana Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake. Jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okwero tend Kenya Kwanza ni owek donjore gi tije governors mag Azimio. We will not go back to reckless borrowing. Kahawa di maber, chai di maber. To ere kaka niang' ituono godo kahawa gi chai. Wacha kunia yanga chenro moyiedhi mag koloni wuodh jatend piny Kenya William Ruto kuom higa achiel ma osebedo e apisi. Mane en jalup gavana ma Migori e telo mokalo Nelson Mahanga owito ngimane. Warwaki ni machiegni hainya kwa mgajwang' e chendo ni maro OIMORE ka en tarik 10 dwe no mar 9 erokamano kuom RAMOGI TV mondo mi weche manyien wanyalo miyo wach mar wane waikore makare mar kelo ni weche gi mag OIMORE. Mana kaka wasesingo nyakoro RAMOGI bed thuolo mar tudri kodwa namba mar SMS ma en 360 kata bende Facebook RAMOGI TV Kenya, YouTube kaachiel Twitter handle @RAMOGI TV KE, tini luonge ni X @RAMOGI TV KE. Akoro mayasa moro penyo ni kura wacho ni X marwa en RAMOGI TV KE yakoro mgamiyo komoro ma intie ber koro jaloko maru iluongo ni Belinda Adhiambo machiegni nyinge en George Bati. Nyinga Lydia okay omachenya kwa mgajwang' machao gi mago mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oonge gi wache wi tich makweth maketo piny owacho tesre Azimio la Umoja One Kenya Alliance timo mano mar keto piny owacho wi keto mana ka ok giketho mwandu jo Kenya. Ruto wacho ni en thuolo winjo weche makweth mar Azimio ni godo kendo jiwo gini gidhi nyime sundo piny owacho kosingo loso kuonde manitiere kod ng'ikruok moro amora e piny owacho mare. Nouwe kaunti ma Meru kama ochope lamo kautene gi jotelo mamoko mago ma Kenya Kwanza. Hata watu ya upinzani, mimi sina shida na watu ya upinzani, wanafanya kazi mzuri, wanakosoa serikali, juu hamjafanya hii, mmekosea hapo, hii hamjafanya vizuri, hiyo ni sawa. Ile kitu nimewakataza ni fujo na vita. Nimewaambia kama wanataka ofisi ya leader of opposition, tutengeneze ofisi kubwa. Mimi niko tayari tutengeneze ofisi kubwa hapo. Mtu ya opposition hako hapo, tumnunulie tarumbeta kubwa hapo kwa ofisi. Awe anatangaza asubuhi serikali imekosa mali fulani. Wale wanaota ndoto ya kwamba wataiba mali yetu ama watatumia ufisadi na ukora na utapeli kuharibu mali wa Kenya wametafuta, ushuru wa Kenya wamelipa. Hawa watu nimewaambia mambo yao ni matatu, na tumesoma mpaka iko kwa Biblia. Purwane mag siasa ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okone jatend piny Kenya William Ruto mondo were kod governors mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Raila wacho ni Ruto lombo governors mag Azimio mondo miyo yie donje riwruok mar Kenya Kwanza. Odinga noloso e limbe mare kaunti ma Kisii kendo tiyo kod thuolo no mar dum kod sirikal mokoni kedo mar tieko teko mag loch gwenge. Bwana Ruto sija hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake. Ati fanya hii. Tunatakana pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patie Simbarati, ajenge na manyumba hapa. Tangu kesho tuna kikao saa 4 Bomas of Kenya.
Mheshimiwa Gachagua awache kuchafua mazungumzo. Yale ambayo tutazungumza yote tumeelewana, agenda, kila kitu. Kama akona mawaidha, hata kama ni tofauti, aweke pale. Tunauliza Mheshimiwa Gachagua, wewe ni deputy president, kuwa na heshima. Carry yourself as the deputy president. Ukikataa, wacha kutuzi baba. Baba ni mzee kuliko na sisi tutaheshimu wewe. Lakini mkikataa, hata sisi magavana tutaweka amani yetu chini. Tupambane nyinyi uso kwa uso. Masuda ni Lydia Wangia ni motende kod weche mag ODM bende ei odgi kanyo. Jod bura manyocha cha chenro mariembo e ODM kamotingo mago mano Karoli Omondi ma Suba South kod mano majaod bura mauriri wacho ni gintiere kata gin kuma omigi ok nikare kaluwore gi bedo ni karaja ODM John Mbadi nyocha oselando ni dwa dok e kom Suba South. Speaker Maruru Mamalo Moses Wetangula to jiwo gini kik gibedo kod kibaji mora mora. Negilose kanisa Catholic Mauriri Parish mane tere Migori County kama bende jagoro mongiore migao marita Dr. Raymond Omolo bende noyore. Are we together? Because hakuna makosa nimefanya to go and lobby for super people to get a road. And we must speak the truth. And I must also emphasize here, if we go to court, we are going to win. I am a lawyer, I am telling you this. We are going to win. Let me tell you why. There was no tribunal that tried us. Are we together? That is why I'm saying this thing is going to embarrass the party. The chairman anyway is on record having declared interest in the seat of Karoli. So when he sits to judge him, I mean, what really do you expect? Don't be intimidated by anybody. Don't act in fear. Don't fear to act in accordance with the Constitution. That is what I advise you. Na wale ndugu zangu wenye wanaongoza vyama, you cannot be preaching democracy to the masses and oppression in your parties. Because democracy must be everywhere. We need to take the government program seriously so that we benefit like everybody else. And the government of William Ruto is working for every Kenyan without any discrimination. Kwa dhi nyime ni manen jalup gavana ma Migori etielo mokwongo Nelson Mahanga Mwita magoro kao. Kagichiwo lendo mar tho mar familia mar Mahanga oyango ni nowito ngimane kod thieth e od thieth ma Nairobi. Gavana ma Migori Chila Yako oro ote mar kuyo ne anyuola wede kod osiepe Mahanga Mwita. Mwita nobedo jalup gavana Migori e kind higa 2013 nyaka higa mar 2022 e kinde loch mar mane en gavana Okoth Obado. Ramogi yeno mondo akaw ywe maro mokwongo gi kanyo nikech ka odugo to koro wan kod weche mabendo tendre kod ng'iyo kata menyo jatend piny Kenya William Ruto higa achiel mar loch mare. Omiyo sani wadani mondo mwatiri ywe moro mapiyo piyo ne jok ma samoro osemedo ndiko no namba pod wamedo paro ni en 2:06 Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel Twitter handle @Ramogi TV KE. Bed thuolo mar miyo wapachi ka bende ka wachako weche go motendre bende gi bedo tend Ruto higa achiel nyalo ndiko no to into ang'o ma inyalo neno kose mako wangi kata ma ose mi buok itelo mar William Ruto. Nanoka engineer Lazaro Kanyambo mtere gi wach kanyo wacho ni bipartisan approach talks chal ka gima gin gik makoro dhi gore piny kapo ni Gachagua siko wuoyo kaka wuoyo owacho ni twaggi ka gik gore Luanda. Musa Woda Tieno wacho ni en bende ntiere kodwa ka ntiere gwenge ma Ugenya Ukwala en bende ose check in kaka pile binaneno kanyo Pastor Wood Nyajon wacho ni en bende mana kaka pile osekete mana ka e chenro ni. Nena Mary Nyar Mwalimu wacho ni kodwa e chenro. Josephat Karanja neni kacho in bende wacho ni mtonge Mombasa Ramogi TV ler maratari. Kabina no kaka Serena Nyaboro wacho ni weche politics osine mana katho mabiro nege omiyo kodwar gi kabisa. Kasto Pastor Reverend Jojo Yamba Pat Gweng wacho ni Ramogi ler ndisidang gwenge mag game koni kendo amora inye gi weche manyien ka kukelo
So kemaro siri bende wacho ni nitiere nyatekone no maler kendo weche manyien donjone makare kaka saa dhi. Fred Obura wacho ni awuoro kaka jo Kenya kwanza wuondowa gonamos ne nindo jalup Obado mane gitiyo godo kuom higni 10 mano Mahanga Mwita. Okay, mago emapani aseyudo. Goro Castovin Mpesa wacho ni amora ahinya kod Ramogi TV kuom kelonwa weche manyien mong'ith kendo manimba ma nyiso gik matimore e pacho ka. Evelyn Akinyi wacho ni nitiere kodwa kata kamano wacho ni nitie Luhano. Japuonj Sylvester Olualo wacho ni bende gintiere kanyo ka umos. Flozi Anet bende wacho ni sia town Ramogi TV chope makare. Musa Wuda tie na neno otemari kanyo kendo Fourth Mzomo wacho ni Dr. Temi Kenya Rigathi Gachagua nyaka koro non kaka wuoyo mano kanyo Patch Faith wacho ni ongeni lep nyalo muko kendo lep manyalo gero piny Kenya. Debed ni haya mano hote mar Faith na wacho ni kindiko to ndiko mabende wanyalo somo. Ayany Benbela wacho kanyo ni nitie Nyandemra kwa bwaye nitiere kodwa e chenro aben no Peter Oyier kantie Dudi wacho ni Kakamega County Ramogi TV chope yo makare. Kevin Oruto wacho kanyo ni oyugisa gisekete manaka kendo girito wechego mwai ko chenro ni maro OIMORE Mheshimiwa Tony Odero kantiere Kisumu dala neni kacha imbende wacho ni nitiere kodwa chenro. Wayo matinya kuona mgajoni ka oduogo nyako Ramogi porwan gima moko kaka wasingo ni wach mar menyo ten Ruto higa achiel ma telo mare biro ni bang'i wene. Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo trophy. Unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Nyakoro mgajuang thuolo mar higa achiel mokalo osebedo matek ahinya ne oganda jo Kenya. Kadobro ni jopiny noketo geno mapek kuom jatend piny William Ruto manosingo duoko nengo piny kata nengo ngima piny higa achiel ei tend William Ruto. Nengo mwandu osemedore, osuru ma ijuogo ewi mwandu bende osebedo kaidho. Kata obedo ni jolony wacho ni pek mar ngima osebedo kadok piny, jopiny to pod rito mondo minengo mwandu olwar. Sinfros Okinda goyonwa turbin e chal mar nengo ngima. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause.
Singo maduoko piny nengo ngima kod tayo uchumi madayo japiny mideno ni hustlers en achiel kuom gigo madongo manolombo jopiny e goyo ombulu ne sirikand Kenya Kwanza. Kata kamano nenore ni paro olokore lek tok tend Kenya Kwanza golo omenda manokete gayo nengo moko kuom mwandu kendo thungo jopiny gosuru tok puodho chik mar omenda mar higa 2023. Kata obedo ni rapim mar ngima osebedo ka dok piny, jolony wacho ni jo-Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mondo nengo mwandu ochak dok piny. Unasema tuanze chini hapa kwa bottom hapa bottom alafu tuende up, yani mnasema bottom up ama toka hotela yanga kaka jatend piny e twak mare mokwongo ewi nengo mar ngima, William Ruto nogolo omenda mikete wi mwandu mondo konyo gande gayo nengo modhi kod oduma midendo ni subsidies. Kano wacho ni omenda go ne ok oti godo e yo makare. Decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy, but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. Ma imane chakruok mar idho nengo mwandu e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Jolony wacho ni sirikand Ruto noyudo ka piny ni kama tek gi gope mathoth kaluwenye kin piny Russia kod Ukraine bende osemiyo nengo mwandu e idho e thoth pinje. All these commodities are affected by the happenings that were there before the government came into place. So you have a spillover of COVID, then you have a spillover of the Ukraine-Russian conflict. The previous regime that was there incurred huge debts, especially from that was syndicated. Wich bar maduong' nomedore ne oganda jo-Kenya. Dwe mar abiriyo higani tok tend Kenya Kwanza puodho chik mar omenda ma higani. Mano medo suru mijuogo jo-Kenya duto mondiki. The households need to engage government, consumerism. They need to speak to retailers, they need to speak to manufacturers and see how they can bring taxation of basic commodities down for the country to be able to afford basic commodities. Gigi duto semiyo nengo ngima oidho, gino moseketo jo-Kenya kama tek. Higa achiel e sirikand Kenya Kwanza, mana nengo nyanya, gas mar tedo kod spinach kende emesedok piny kaluwore kod nonro mar Kenya National Bureau of Statistics. Nengo mar mokwon, sukari kod mo mar tedo osebedo tama ne oganda bedo ni gin mwandu ma ot ka ot nyaka tigodo chiegni pile ka pile. Sukari kilo 2 sani use kin shillings 400 nyaka 460. Mo mar tedo lita 2 iuse kin shillings 450 nyaka 550. Mok kuon sani use kin shillings 200 nyaka 280. Maka jolon wacho ni sani bech mokwon berberie kaluwore kod yuto mar jopur e keyo mokalo. Mae kaka nengo moko kuom chiemo osemedore thuolo mar higa achiel mokalo. Oganda kila achiel osemedore gi 32.7. Otungu kila achiel osemedore kod 22.2. Ng'or kila achiel osemedore gi 4.9. Waru kila achiel osemedore gi 9.1. Karat kila achiel osemedore kod 8.1. Machunga kila achiel osemedore kod 7.7. Chak mar mililita 250 bende osemedore kod 6.6. Kabich kila achiel osemedore kod 6.5. Kamok ngano osemedore kod 0.3 e kin mamoko. Gik mamoko mabende nengogi oseidho thuolo mar higa achiel mokalo oting'o teko stima kilowatt 50 momedore gi 65.7. Mauta mar taya lita 1 momedore gi 32.1. Ka diesel lita 1 omedore kod 28. Thoth oganda koro wacho ni gigwonyore mana gi pado ka koro osechurogi mondo gilo kaka gidago ngimagi mapile. Jomoko are going without even these 3 meals in a day. Onyalo yude kata bang' ndalo 2 to yudo kata mana nyuka moro, to nyuka ni ok en balanced diet. Kata salad mayande wanyiewo mar shilling 50 iyudo ni sani salad inyalo usi ni 200. Ipenjri ni to koro adwa timra nade mkebe matin ni shilling 200. Sukari yande wakao kata shilling 100. Iyudo ni sani o double times 3. Nekech iyudo ni sukari kila achiel iuso ni 250. Mano
poko chopo ni piny ka. Koro japiny ka karidwa usne 300. Jopur gi tegemea ni jok mondiki e bad sirikal biro yudo pesa to biro nyiewo kata chak kuom jopur, biro nyiewo gik moko kata kaka bel, oduma, gwen, dhiang' gimoro amora. To sama gibe tax ni malo ma koro ngima tek negi, joma ni piny ka kabisa koro hinyre kabisa. Penyo maduong' en ni to ang'o momiyo rapim mar nengo ngima ma dho ngere dendo ni inflation to osebedo ka dok piny to nengo mwandu pod ni malo. Gima miyo ma timore en nikech nitie weche ariyo. Mokwongo en wach mar petrol. Nengo mar petrol pok odok piny e kindeni. Waseneno ka oidha kendo mano miyo gik mang'eny ma itimo kod petrol nengogi ok nyal dok piny nikech weche mag petrol go. Mar ariyo, nitie gik moko ma wakao kata gik mwatiyogo koa loka to sechegi weche mag bei mag dola chikore kadhi malo. Nyaka ne wabed kod lochni mar Kenya Kwanza, wasebedo ka wabedo kod gimiluongo ni volatility mar exchange rate mar US dollar particularly ma wan godo e reserve ma marwa. Jolony wacho ni pod biro kawo kinde buora mondo jo Kenya ochak yudo fuong'ruok to mana kapo ni sirikal oloko kaka ochano yorene. Ka wawacho adier sani pod wan mabor. Pod wabiro wuoye gik moko machalo kaka higni machalo 2 kata 3 ka diponi nitie kaka sirikal ong'iyo gik moko matut. So moving in the next 3 years, I want to tell my fellow Kenyans it's going to be very difficult. The terrain is not going to be very easy. Again, if you look at the unemployment landscape, where people get income has gone down. We have not been able to attract FDIs. Foreign direct investment has also gone down. Kata bedo ni tend Kenya Kwanza wacho ni gisetemo manyalore mar neno ni nengo ngima odok piny, jolony wacho ni jo Kenya pod biro rito kuom thuolo malach mar yudo fuong'ruok. Gisani Ramogi, Bansati, doge tich, mbele pod pek. Ne TV mar Ramogi kowuok e chiro maduong' mar Adams, nyinga Simfroz Okinda. Bedo gi kar dak kaka ot mani kod rang'iny mowinjore mar ler en achiel kuom ratiro mar oganda jo Kenya. Chenro mar gedo mar udi bende en achiel kuom mise mag dongruok ma piny owacho mar Kenya Kwanza noketo e lai manyime kendo singo e kinde ma campaigns mage. Jafwambo marwa James Okot leronwa wuodh Kenya Kwanza gi chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo kanyakla kod chenro mar yawo thuolo mag tije ne oganda mathurka. E kinde yango manifesto mare, dak e yor achana e udi ma nengogi yot, udi manigi ler e rang'iny mowinjore en achiel kuom singo ma jatend Kenya Kwanza William Ruto ne osingo ne jopiny. Tend Kenya Kwanza ne osingo gero udi ma nengogi yot ma kwandgi romo 250 higa ka higa. And every year the requirement is to build 250,000 houses. We are only building 50,000 houses every year. And of the 50,000 houses, only 2% are low-cost houses. The rest are out of reach. Bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya, So help me God. William Ruto nochako chwalo chenro mar chopo kare singo makama e counties mopogore e pachoka. Chenro manedhi muonyo omenda maromo bilion 3.2. The first budget of the Kenya Kwanza administration kalure gi budget mar hik omenda 2023 nyaka 2024. Shukran za dhati, shukran tena sana. Chenro makama nochak ayanga e kardak ma Kibra Soweto B e county ma Nairobi. Giesani chenro ni osechwal e counties mopogore kama oting'o nyaka counties makaluo. E county ma Homa Bay, piny owacho noseyango gedo mar ute 400 ka ute 110 igeno tiek gedo maggi bang' higa achiel e tielo mokwongo e kar dak ma Makongeni bang' jatend piny Kenya singo gero ute 5,000 ma nengogi yot e county no e kinde limbe mare e alwora ma Nyanza. E county ma Nairobi, Mukuru, Rongai gi Kibera e county ma Nairobi owinjore gere ute 17,850 ka Shauri Moyo e county ma Nairobi igere ute 3,248. E kar dak ma Starehe igero ute 6,000 ka Pangani igere ute 1,562. Clay City
bende igere udi maromo 5,280 kaka Sarani igere ute 284. Jivanji Estate bende igere ute 1,900. Siro chenro makamae budget kata kamano no kelo ywaruok e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod kweth maketo sirikal tesre bang' chwalo paro mar lokruok mar chik omenda ka kweth mar Azimio ne wacho ni chenro no ne dhi medo pek mar ngima ka Kenya Kwanza to ne wacho ni paro mar lokruok mar chik omenda ne dhi siro chenro makamano e kind mamoko kendo kelo lokruok e kit dak mar jo Kenya. The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope. Jod bura no puodho paro makamano kendo kete chik. Kalure gi chik mar omenda ma higa 2023 mane ochak keto e tim tarik 1 dwe mar 7 higani, piny owacho osechako kawo 1.5% kuom ji mondiki e tich ka weg tije bende chulo 1.5% ne jatich ka jatich dwe ka dwe kaka yo makende mar neno ni chenro mar chwalo ute manengo gi yot ma kwandgi romo 250 higa ka higa okete tim. Arnold Guya ma en jalony e weche mag dongruok mag bombe lero ka bende Kenya osegoyo okang' e chenro mar gero ute manengo gi oyweyo. National housing nitie Kibuye, to Kibuye market moro be nitie Mamboleo. Koro iro kamago te ok ne gintiere under bracket mar affordable housing. Nationwide wanyalo wacho ni kuonde mosechako waneno ka nitiere progress kendo it is a good idea. Kata wambe Kisumo ka wachake kechingeni gimoro kapok ochako nyaka bede stakeholder engagement mang'eny. Jatend piny Kenya kata kamano chalo manyocha noloko mbaka e wi gima omiyo ne obiro gi chenro mar gero udi. Ruto wacho ni lek mare maduong' ne en mondo sirikal onyuol thuolo mag tije ne rawere madhi bedo ka gero udigo. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. Ruto wacho ni lek mare maduong' ne en mondo sirikal onyuol thuolo mag tije ne rawere madhi bedo ka gero udigo. Okang' mar gero udi manengo gi oyweyo, jatend piny koro ne okoni ema dhi kawo kar kazi mtaani ma yande rawere timo. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Ninyi mnanielewa? Jopiny to paro nade bang' piny owacho kawo thuolo mar gero ute kaka achiel kuom yore mag chwalo thuolo mag tije. To bende gineno ka bende piny owacho osechwalo lwasi makare mar nyuolo tije ne jopiny. To ng'ato nyalo biro ni project mane mar higa achiel odwani mondo wachak gero ute watie mjengo. Certificates gik man wasomo gi okwongo ng'iswa ni to watimo nang'o kaka wasomo gi. Watimo certificate mar gedo koso watimo certificates specialized tich monego bed watiyo. Boma yangu go igero gi town to gin specific places, yani kuonde ma osingni igero gie. Koro samoro kaka youth sido ka onge kaka inyalo gike kata minyalo yudo tich kanyo midhi ti. Ka yudhe gi gin mondi ma kata kama mondo mi koro gin wangi tich mondi ma kata na sama wauweni. To ne lwasi ne loso makare. Nyaka karango. Higa achiel mar tend piny owacho mar Kenya Kwanza ka jopiny medo mana rito singo mar ngima mofungore, penjo koro en ni jopiny biro rito nyaka karango mar donjo e udigo. To bende ji duto masolo biro yudo thuolo mar dak e udigo ma sirikal osingo. James Okoth, Ramogi TV. En higa achiel nyaka ne riwruog siasa mar Kenya Kwanza ka otele pachoka. Gino ne thoth ahinya nyaka Ramogi wi kaka ne gidhi tieko kech kod nok mar chiemo e pachoka ka jatend piny Kenya William Ruto nonyiso lek mage mogundho mane en godo mar keto maino e sekta mar pur kod pith kaka yo mar chiro chumi. Jafwambo mar Millicent Adhiambo kolono kaka sekta mar pur osedhach e bwo tend William Ruto e thuolo mar higa achiel. Tarik 30 dwe mar auchiel higa mokalo riwruok Kenya Kwanza kotelnegi kod ogai margi William Samoei Ruto ne osidho ayanga lek 5 madongo mane gin godo ne oganda jo Kenya ka sekta mar pur emane giketo e thuolo mokwongo mar bero ponono ne obiro oyiergi ka giwacho ni pure sekta mane nyalo chiero ochumi ma pacho ka.
the challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. Banka Otelo, Sirikand Kenya Kwanza, ne ochako lando okenge mag chiro sekta mar pur. Juma tok jatend Kenya, William Ruto, chamo muma, migao mar pur, ne olando fuong'ruok e nengo mbolea kendo yango ni maromo shillings bilion 3.5 ne oketi tenge mar nyiewo mbolea tans 71,000 manengo ne ogonyore. Chendo mar pogo mbolea manengo ne oyweyo nosidha yanga tarik 22 dwe mar 9 higa mokalo gi jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Okang' makamano ne ochwalo nengo mbolea piny ne gunia ka gunia mar kilo 50. As a government, we from the very onset spelled out the prioritization of improving agricultural production through an availing affordable and accessible input as an intervention. E thuolo mar dweche auchiel, bang' sidho chenro no ayanga, piny owacho ne olando ni osendiko jopur maromo milion 5 ka gitiyo gi lony manyasani e chwalo mbolea go mane jopur dhi yudo kowuok e dech sirikal National Cereals and Produce Board. Kaluwore gi okenge ma oketi gi dech sirikal, japur ka japur mosendikre nyalo mana yudo mbolea ofuke 100 moriwo chenro duto mag pur kaluwore gi lach mar puodho. Japur bende oyiene kawo ofuke 2 mag mbolea mar komo kod mar top dressing e eka ka eka mar puodho. Japur bende manigi lach mar heka 15 mar puodho nyalo nyiewo ofuke 60 mag mbolea. Ka japur manigi puodho malach ne ohewo eka 25 oyiene nyiewo ofuke mbolea mahewo 100. Okang' mar 2 e wi chenro mar keyo mbolea, jatend piny William Ruto e twak mare tarik 2 dwe mar 8 higani ne olando nengo manyien mar mbolea mar kilo 50 kowuok e shillings 3,500 nyaka 2,500. I am proud to announce the commencement of the second phase of our program. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Elendo makamano bende ne ojiwo jopur mondo tinya diriyo gi kwan ratil mar mbolea mane gitiyo godo motelo kaka yor neno ni keyo obedo mabuk. Chenro ni negeto jopur e pachoka nyaka e counties makaluo. Bende jopur oseneno lokruok kokalo e mbolea manengo ne oyweyo. Wan pok waneno gi e piny ka. Kodhi sani kinyiewo achiel en siling 800. Kundi moko 750. Fertilizer 25 kg en siling 2,750. Koro wan jo piny sani ok onyal komo. Wayudo production maber miyo mbolea ma subsidy. Watere kanye mondo mikoro wang'e ni gino konyowa. Iyudo ka pod wause at a throw price rather than bedo ni en bei mamolo to market ber. Kech what we want is a market. Sami puru gimoro en ni market nyingi ni ber makata kidhi expenses mang'eny ting'i ni after all nyaka idhi duok expenses magi. Tudruok mane ma osebedo e kind sirikande mag county kod mamalo e jiwo chenro mag pur. Ken Onyango en jatend migao mar pur e county ma Kisumu. Jowa be noko register maber ahinya e gir fertilizer subsidy no. Kata mana sani iyudo ka thoth ji jomatin mano register go yudo messages mondo gidhi gikaw fertilizer depo mag cereals to response ok ber ahinya. Koro ne wawinjore gi national government ni mondo mi chenro no dhi makare wa devolve functions mag cereals board go. Kopogore kod mbolea, jatend piny William Ruto e twak mare e nyasi mar Mashujaa Day mar 59 nosingo ni e thuolo mar higni 3 ne gidhi medo lach mar puothe monengo chwal negi pi nyaka eka milion 1.4 ka eka 200,000 nen mar ochele, Bunyala, Tana Delta, Rohole, Mwea to kod Ahero emane idhi mipek. Rice production in Bunyala, the Tana Delta, Rahole in Garissa, Mwea and Ahero will take priority as these are areas that have already mechanisms
for us to upscale. Jatend migao mar pur Mithika Linturi to kane loso tarik 9 dweni e boma ma Mombasa olero geno ma sirikal ni godo mar jiwo medruok mar keyo pachoka kowuok e gunde milion 45 nyaka gunde milion 60 e higa. We are expecting to harvest over 45 to 60 million bags. So in fact we will hit above 60 when we look at the harvest of the short, long range harvest and the short range harvest fertilizer, which we are currently distributing and selling at 2,500. Within my ministry, Kenya Seed Company and NDC, and we've given out 30,000 acres of land for seed multiplication by Kenya Seed, so that by the next planting season, we are able to produce cheap, certified seed. Serikal mar Kenya Kwanza bende osebedo kagoyo mbaka e wibero sekta mar kahawa, majand chai kod chak. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua neo meeting mar loko i sekta no kendo neno ni joblek kata chudhe maketho sekta go ogol oko. I've heard the cartels who are saying that we are just talking. There have been so much talk in the past, and this talk is just talk. Your fees are away. I want to assure them that this is a very serious forum. Piny owacho mar Kenya Kwanza neni kod siso maduoko nengo ngima piny kokalo e chiro sekta mar pur. Higa achiel sani, jo Kenya nyalo keto sirikal e thuolo mane mar ratil. Mchele mipidho kano kar kae pok waneno kodhi maber kata mana kaka itiyo kod jopur kata chudo moro maber ahinya ok wane kuomgi maber ahinya. Higa achiel tok Kenya Kwanza chamo muma mar telo ne piny Kenya. Jopur pod yuago midhiero mopogore mokwako sekta mar pur e sama bende geno to pod gin go ni sirikal biro chopo singo duto mane giketo mar bero weche pur kaka achiel kuom okang' mar bero ochumi ma pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Lokruok e sekta mar sukari en achiel kuom gigo mane osingi gi jatend piny Kenya William Ruto poni ne oyiere kaka jatend piny Kenya. Bende singo gi osechopo kare nyakoro mwajwang'. To bende nitiere geno mar lokruok mochwere e sekta mar sukari. Jafwambo marwa Jojuma miyowa chal mar sekta mar sukari e bwo tend William Ruto. Ni malo 20 jopur mag niago osebedo ka ywak nikech midhiero ma okwako sekta mar sukari ma oseweyogi gi dhier. Jopur niang' kod ji mamoko e sekta mar sukari osido singo mathoth e kinde mag kampen mag siasa, kata kamano singo gi ok chop kare. We know the problem, we know who started it, we know who did what. If we continue blaming each other, blaming government, blaming former governments, we will not be solving the problem. We cannot be speaking about the same thing for the last over 20 years. While our people are really suffering. Maote one yiero maduong' mar higa mar 2022, jatend piny Kenya William Ruto ne ochiwo singo mar bero sekta no mar sukari. En higa achiel nyaka Ruto donji e apis kaka jatend piny Kenya, ka penjo maduong' en ni bende geno nitiere kaure kod singo mane oketo. Gina singo lilo dong lokruok onge kata soni lokre aloka kende ka nikech jotich gi jopur. Onge gimoro amora madang' wach no setim. Koro pod wang'iyo gi chapni maneno ka ne gitemo chapni e wach luongo ji bura to be iluongi mana dakika mogik ka gima ne ji ok dwar. To wan gi geno ni ka gichomo watir to ji botiyo malongo. Kembe mag sukari pod nitiere kod pek kama chiegni yande kembe mag sirikal e imbo mar Kenya oloro chenro maggi kuom thuolo mar dweche 4 ka iloso yore mag tieko pek mantie. E kinde mar higa achiel mokalo, piny owacho mar Kenya Kwanza osekawo okenge mopogore opogore e sekta no. Lipot mane ogol kod jatend migawo mar omenda Nyonguna Nung'u e higani ne olero ni piny owacho nitiere kod yore 16 mar chero sekta no mar sukari. Mokwongo en rucho oko gope ma osebedo kadewo kembe mag sukari mag sirikal, ka mar ariyo en chulo jopur gope kod mamoko. Nyaka sani kembe 5 mag sirikal marego sukari nitiere kod gope ma ka oriw to heo siling bilion 118. Mano riwo moheo
siling bilion 9 ma ibandho kambino ma Chemelil, bilion 7 ma ibandho kambino ma Sony, bilion 62 ma ibandho kambino mar Nzoia, bilion 26 ma ibandho kambino mar Muoroni, kaachiel kod bilion 22 ma ibandho kambino mar Miwani. E kinde limbe mare e kambirego niang' mar Nzoia tarik 28 mar dwe mar 8 mar higani, jatend piny Kenya ne omedo siro wacho rucho oko gope ne kembe mag sukari kendo singo ne kambino mar Nzoia ochier. Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Sekta mar niang' kaka waseneno ni giminyalo tim en mana kawo pesa ticha kose right of gope ma ywayo gi pinyno ticha kikawo pesa timiyo kambi to loso lak niang' to gino lokore aloka to gi management motegno. Sekta mar sukari bende en mano ma mibadhi osebedo kawo kwako kuom higni mathoth. Jatend piny Kenya Ruto oselanda piaya mar kedo kod mibadhi e sekta ni ma oting'o achudhe. Debate in the sugar sector has created the notion that some of our private millers are unscrupulous. My position is that we are having a very destabilizing level of corruption in the sugar sector in general. Ka opogore kod wach rucho gope ne kembe sukari, sirikal kokalo kuom romo ma jotend migepe ne oyiere mar puodho paro mar chiwo kembego ne joket mwandu e yor kodesa ma ok yor usogi ne joket mwandu kaka yande ne opodhi higni 8 mokalo. Sirikal bende nitiere kod paro mar nywando kanyakla moko kuom kembe mag sukari karanyisi en riwo Chemelil gi Muoroni, Nzoia kod Sony to dong' kaka gin. Kambi ma Miwani pod buche nitie doho. E budget mar omenda 2013 nyaka 2014 piny owacho ne oketo tenge omenda maro milion 270 mar siro chiendo mag lokruok e sekta mar sukari e pacho kae. Kata kamano, moko kuom okenge ma piny owacho mar Kenya Kwanza oselando kaka mano ma kelo sukari kawuok e pinje ma oko kaachiel kod okang' mar chungo beto niang' kaachiel kod rego mag niang' kuom dweche 4 ok osemromo kuom jopur. Gima wuoro ni kahawa dhi maber, chai dhi maber, to ere kaka niang' mituonogo gine, mituonogo kahawa gi chai ti ipodho. Sokohuru mokelo wachni. Sokohuru wawuoye region. Kembe duto ja oko biro fundo Homa Bay, Migori, Narok gi Kisii. Gisomo niang' gitieko. Ema gisomo go niang' mawesa gitieko. Omiyo region ne madhi konyo jopur. Onge mar chike malong'o mata sekta mar sukari bende jopur niang' wacho ni osekelo pek. Kata bende jopur niang' wacho ni pok ochop geno pod giketo wang'gi kapo ni lokruok magiserito higa mathoth dhi yudore e kind jatend piny Kenya William Ruto. George Juma, Ramogi TV, Migori. Pod wadhi mbele igoni tarubin nyakoro mgajuang he kaka sirikand Kenya Kwanza osewuotho. Piny owacho ma itayo kod duond bura mar Kenya Kwanza osemedo kawo hola kendo gopegi osekalo shillings trilion 1.5 e thuolo mar higa achiel mosekalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa kwan sirikal ma itayo kod William Ruto mar weyo kawo hola medo teko mar siling mar Kenya kata medo teko mar siling mar Kenya kaachiel kod jiwo choko mar osuru chal kama pod otamore donje wang'e. Kenya William Ruto singo ni Kenya kimedo kawo hola kaka ne timore kind sirikal manotelne kod Uhuru Kenyatta ne en thuon wache kinde manyombulu kata bang' kawo telo ayanga. We have a plan as Kenya Kwanza on how to manage debt. Number one, we have said we will first slow down, put the brakes on borrowing. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. Jalup ne Rigathi Gachagua bendo sebet kapako kaka tend Kenya Kwanza ne oweyo kawo gope. The way to transform a country's economy is to harness our own resources. I know many people are uncomfortable that you have made a policy shift
from borrowing money from external sources and internally to creating our own revenue base to fund and finance our expenditure. Kata kamano, kwan manyien mowuok e migawo mar omenda ni kod ranyisi mopogore. Kenya ne okawo hola mang'eny mogik e thuolo mar higa achiel mokalo e bwo tend William Ruto. Siling trilion 1 gi bilion 560 ne okaw kaka hola e hik omenda ma orumo dwe mar 6 higani, kama koro gope ma Kenya nigo osekalo trilion 10. E chenro mar kwepo kawo hola, Ruto ne oketo geno e choko mag osuru mane geto yudo siling trilion 2 gi bilion 500 e thuolo mar hik omenda no mane orumo dwe mar 6 higani. Pad migawo mochung' ne choko osuru KRA kata kamano ne oromo choko kod siling bilion 118 bang' pek par ngima thiro helni, kama jonyiewo bende nong'wonyo bedegi ne mwandu ma ok ochuno. Dwe mar 5 higani, Since I have already been referred to as a guy in some areas, jatend piny Kenya ne omonde log tich mar KRA e romo mane owuoyoe kuom thuolo malach kod jotije mag KRA. Ruto ne ogolo siem mager ni jogo mathiro chenro mag choko osuru ibiro riembe tich. it cannot continue that way. And we cannot continue to bury our heads in the sand that doesn't exist, because it does. And you know it does. So, tutakutana, tutaongea. Si namna hiyo? Na wale wanaendelea na hiyo biashara, I promise you, you will have to leave. I promise you, you cannot continue to do that in any government office. Nikech thoth gope mag Kenya ikawo ki dola mar Amerika, luar mar teko siling mar Kenya osemedo pek mar chulo gope thuolo mar higa achiel mosekalo. Ruto ne opako okang' mar kawo maut e yor hola ma ichulo bang' dweche 6 kaka okang' ma igeno ni biro jiwo teko mar siling mar Kenya. They have managed to put together a program that has taken us away from looking for $500 million every month to buy our fuel needs. In fact, in the next 1 month or so, you will see dollars coming down, the exchange rate coming down in a very phenomenal way. In fact, in my estimation, in the next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Kanyo bende chal ni kwan mar Kenya Kwanza obayo yo. Dwe mar 9 higa mokalo kane Ruto kawo telo ayanga, dola achiel ne en siling mag Kenya 120.2. E dwe mar 4 mane chenro mar holo mauta no chakore, dola ne en siling 133.4. Chakre dwe mar 9 higani, dola achiel mar Amerika koro en siling 146 mar Kenya. Ranyisi moromo ni kwan mag jiwo chumi ok dhi maber. Geno matend Kenya Kwanza koro nigo en chama osechako wuok e puothe, kama moko kuom jotelo poyo ni chenro mag pogo mbolea osechako nyayo lemo, okang' manyalo duoko nengo chiemo piny kendo kelo yot e ngima oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi mane kaka weche mag sigana ma waloso ni kawuono e higa achiel mar jatend piny William Ruto obedo. Aparo ni mane na achiel kuom weche mwachopogo singo mogabati no asingo bedo wang'i nyakoro mgajwang' kendo menyo ni kaka weche dhi kendo mane chal mar weche nyake sechegi. Kik idhi mabor nyakoro Ramogi nikech odiochieng' ma kawuono ke giko mare pod obiro dhi nyime nyaka wadonjo odiochieng' hie mane Ruto chame muma mane tarik 13 dwe mar 9 nyiso ni kawuono kiny nyaka tich ariyo pod wan gi wechegi, tich adek kwa biro bedo gi twak maduong' motenre kod higa achiel mar William Ruto. Kowere kod mago en ni jolame kanisa mar St. Mark's kadak ma Westlands noyudo pi maonge chudo e tuo mar kansa odiochieng' mar lamo ma kawuono. Chenro motelie kod riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Beth Mugo Cancer Foundation nochiwo pima mag kansa mag thuno, dhood nyodo kaachiel kod kansa mag daglach. Kano loso e kinde chenro mag pima kamano, mane seneta mogwel Beth Mugo koni pima ma omondo mar tuo kansa ber kendo nyalo miyo jotuo yudo konyruok e yo mayot. Bende jopiny noyudo puonj mopogore opogore ma otenre kod tuo mar kansa ahinya te wi thieth kod geng'o.
screening is the most important thing for prevention for cancer. And of course, it's better prevention than cure. And we have chosen also to go to churches. We have been in different counties in the past, and we have chosen also to do in churches, to go where the people are. Because you find that people will not go to hospitals for screening. But when this screening comes to the people will be able to be screened. You can see they have been coming here freely. So our target today is to provide treatment through screening and minor treatment to nearly 400 people. And so far, over 100 people have already been seen. We also target to get maybe 50 pints of blood by the end of today. And we think by doing that, we will have given back to what God has given us. Kodhi mbele ni kakoro Kenya riwore kod piny mangima odiochieng' kedo kod timbe mag derruok. Loro nitie kaluwore kod kwan mamedore mag joma dere kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Michael Mushiri okoni kaluwore kod nonro magengo ji 39 osekawo ngimagi giwegi e dweche 12 mokalo. Okoni higa achiel kende joma osedere oting'o chuo 32, mine 3 kod nyithindo 4 mantiere kind higni 8 kod 12. Negruok ni nyading'eny yudo katimre nikech ji mang'eny gin depressed. To kendo yudo ka nyithindo be gima timre ne nyithindo nyading'eny yudo ni weche mag somo miyo gi stress ahinya. Nyathi yudo ka janyuol orido ne ni max makama ema nyaka yudi. Tago erokamano nikech CBC mobiro makoro onge wach mar max. Ang'eni pod otek ahinya but gi mbele odhi bedonwa maber kendo odhi bedonwa mayot. To kendo yudo ni e piny mwadake sani ji oherre kendgi kendo onge bet e kamoro achiel ma nene nitiere chon. Koro kata ka ng'ato nigi wach machando wiye kata wach machando pache, to ng'amo nyalo lero ne wach ni bedo nyading'eny ni onge. To ngima bende osebet matek kata weche mag manyo tije onge. The role of the religious organization I've also said is very, very critical. And then the role of community and opinion leaders. Collectively, they would play a key role. They'd be able to mitigate and assist in preventing cases of suicide. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar gin kanye. Kik bai mana Ramogi TV. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga punde tu nitakapopata nafasi. Dial *811*274# to get asante kwa kunipigia.
Machiegni wadonjo weche mag tuke bang' loyo tim mar Qatar e boma ma Doha gonde 2-1. Tim mar Harambee Stars osechako timo ikruok ne tukgi mar ariyo mar osiepe kindgi koda tim mar Sudan ma Milambo. Stars notimore kokinyi ma kawuono e lap ma Kasarani kotene gi kocha maduong' Engine Frat. Duoko maber e kind Harambee Stars gi Sudan ma Milambo biro chwalo Kenya e thuolo makare e chung' mar piny mangima. Kenya biro rakore gi Sudan ma Milambo chieng' tich ariyo e lap ma Moi International Sports Center Kasarani kochakre saa 10. Kapod wang'iyo mago mag tuke nyakwara mga joang tim mar KCB RFC e joloch tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni bang' tim mar Kabras mane gi larogo kombe lo e tielo mar quarter finals. Jobengi manoloyo kombe ne higa mar 2019 nobedo joloch bang' Kabras Sugar lo gi Oilers points 12 kuom 5 e quarter final e tielo mar Kabeberi Sevens. Geno mar Strathmore Lions kao kombe nogore Luanda bang' KCB chope tielo mar nus finals. Tim mar KCB otieko e thuolo mokwongo gi points 113 ka thuolo mar ariyo make kod Kabras Sugar motieko gi points 104. Strathmore Lions gi Menengai Oilers otieko e thuolo mar 3 gi 4 kaluore. They've worked very hard with these boys to get them to where they are today, conditionally, and part of the conditioning and the part of the game plan. They've learned through a lot of coaches. I think it has come to help them because they've picked a lot, and you can see when they're playing, these are very different when they're playing. Lydia Korone wati katika kawuono nikech manigi chakruok pile ka pile bedoga giko mare. Kabe nyakoro mgajuang moko kuom sigana mwakelo ni wasingo wadhi kelo gi kiny kaito bende kanyo gi tich ariyo kabende tich adek di bedo chuntwak parne magi duto ringo e sessions duto mag Royal Media Services kabende wang'iyo ni kaka wuotho sebedo ne telo mar Kenya Kwanza nyaka ne gikawo office. Sama ne gikawo telo negi chako thuolo mar ndiko buk to joma ne nono gin jopiny kaachiel kod jofwambo koro wachako nono to higa achiel ka koro donje hike mar ariyo kech koro ka nene klas mokwongo koro donje klas machielo klas ariyo koro nyaka wang'e ni okalo penj e higa ni koso nitiere kuond moko ma samoro ogaje tabu mantie gi nyathi skul ni en bendo ng'eyo kuonde mabiro nyisi ne tema na idhi mos kaka japuonj miye thuolo mondo odogo somo. Erokamano Ramogi puoch gi pak ne mondikonwa kendo wanyalo mana lumo matin mondo watiek godo weche manyien ma wan godo ka enoka jok ma biro ndikona Director Mwa Ugenya mar Ugenya Alliance wacho ni Ramogi TV kelonwa maler report wi telo mar William Ruto bang' higa achiel kendo wamor ahinya nikech koro wabiro ng'eyo kata kodwa wacho ni magi otimo to koro waseng'eyo ni magi okotimo. Karka be neno ka Pastor Komborwa neno malera ahinya ka demo atho ng'er ka kapok otieko kelo weche jatend piny to kele bottom up pok anene ka ukelo bottom up no bendo kele kaka nowacho bottom up. Joshua Dodge Soja bende neno oto lela weche ni neno ka Jeremy Goro imore chopo ne giyo makare kendo omora ahinya mano wood God kwer God Calvary. Mano por na otimo neno ka wacho ni bottom pod mana bottom poko chak ting'e malo. Madam Belinda Uma kagen kanyo gi Julius Uma gi Sharon Atieno wacho ni gikete mana ka Ramogi TV giwacho ni gintiere Nyakongo Kanyiluma to kamana ahinya Belinda. Biano no ote mar Pastor Collins Odindo wacho ni otiomos ne anyuola kod familia kod osiepe mag jo Migori kuom lalo jalup governor machon ma county no no ote maro guda ka Yesu wacho ni owuoro kaka jod bura manobalo gi pati goya goge kaeto wacho no paro ne gi kaka ma nikech gin tiere gi sir mar piny owacho manopach oguda ka Yesu kata wacho ni Kenya kai we are only dramatizing democracy kaka wache lok nane mano bati ola donge koro
Demokrasia okete tuko yieyo gi paka. Mano kore gima wacho ni nitiere ndrama nitiere mbindio. Ponda manyi. Ponda manyi kora yudi ijuka. Alexis Savio Bash kante Kisumu sita nini kacha kaito Nyairo Sidindi kantiere Siaya Steve Nyakwaragai bende wacho ni ngima Texan wacho ni ogombo kana dok dala kiane dala ne kanye to kodok to pod sukari beche chal ko bachako ojiso ne dala gine kanye koro bro ng'eyo dala modwa dokena. Hai hivilira kinyi hani nikachacho ni mbende ntiere kodwa Lamex Haji kanti Homa Bay Town wacho ni mbende kaka pile ntiere kodwa Titus Otieno kanti Mombasa City neno bende ote kanyo maro Ngwena Elias wacho kanyo ni poundege kadema kata kamano wacho ni wachiu kwa ne jatend migao ma thieth sirikal mamalo kod mano mar county mondo giori yedhe mag kahera kata TB osiptende mag sub counties wacho ni yedhe go onge kendo jotuo mantiere kod kahera winjo matek mokalo gani ote no chopo ne jok mowinjore oyude gola siala bane no kacha George Batini kech sai nyiso ni mondo koro walur thuolo romo makoro ji dhi ywe nyakoro mogin be wagonyi mondo ywe bang' bedo kodwa kum thuolo duto te pot kipak ne in kum yaro Ramogi TV nyakoro mogotino ni weche mane bapur wasingo mar timoni kama odiochieng' makiny nyo kikete ka to in kod adier mar yudo ng'eyo jaloko marwa obedo Belinda Dhiambo kum thuolo no duto te an nyinga George Bati oriti masana bado Otieno Makare nyinga Lydia Okey oriti masana.